Aduoko ne Nyasaye maduong' erokamano mochako chiwo odiochieng' machielo gokinyi sani mondo wawuo e wachne. Awinjo ka roho mar Nyasaye ochima muma mar Zaburi 117 kichake 15 nyaka 17. Muma wacho niya, winjieuru kaka jo Nyasaye goyo mahu mar loch e hembegi. Teko mar Ruoth Nyasaye osetimo timbe madongo. Chutho, tekone e lweny osemiyo walocho. Ok abi tho, to abiro bedo mana mangima mondo ahul gik ma Ruoth Nyasaye osetimo. Agoyo ne Nyasaye maduong' erokamano momiyo asesomo kama onego koro wawuoye ka wawinjore wach. Nikech ondike ma mar Isaya ni bi mondo wapor wach kanyachiel. Daudi emondiko kanyo. To Daudi ma wuod Jesse kaka Nyasaye nosiko ka chwake kendo nomiyo olo wasike. Kanorado gi jo-Filistia nonyalo loyo. Kanorado gi jo-Asuria nonyalo loyo. Korado gi jo kabinde mane machiegni kodgi mane jomonjgi, Daudi ne loyo. To sa ka sa mane giseloyo, to ne gidhi kod mahu maduong' e hembegi, kendo gidhi ka gigo mahu maduong'. Apako Nyasaye maduong'. Kendo sama ne gigo mahu kamano, ne miyo gibedo kod chuny mojiwore, kendo gibedo kod tegno. Nyasaye kodoko jang'ato, to ochwako ng'ano ma lweny ok lo ng'ano, ng'ano lo lweny. Koro jal mondiko mumani, Nyasaye nochwake. Kamoro amora manodhiye, kata en ema nomonjo ji to nolo lweny. Kata nimonje to pod nolo ma lweny. To wacho wach moro kanyo madwa nawuoye kodi katego go chunyi kajiwi, nikech wach Nyasaye obiro tego chunywa to jiwowa. To ogolo samuoyo kod chuny machido, to ogolo kod chuny matin maweyo majok piyo to we gimoro, to oketi chuny kinda. Winji, owacho niya, kichomo 17, ok abi tho, to abiro bedo mangima mondo ahul gik ma Ruoth Nyasaye osetimo. Samoro chunyi osechido, miseneno mana kichiegni tho. Ooyo, ok ibi tho. Daudi wacho ni ok abi tho. Gimomiyo ok itho sani, Nyasaye ni kodi gi lengo kuom gik madongo modwa ni ibedie janeno motim e ngimani. Apako Jehova mar lweny. Gimineno tuoyino ok odhi gi kodi e tho. Daudi odagi ni ok abi tho. Ing'e ni nitie gima in iwuon eming'ado. Joma ng'eny oseng'ado buch tho e dhogi ma chunygi be ong'ado. To adiera kata gima nonego changi modog wuothi, tiyudo ni ng'ano dhoge osewacho tho, nyaka otho. To Daudi nong'eyo malong'o ni teko mar dogo mangima ni kuom yie kuom Nyasaye tihulo gi dhogi. Nofulo gi dhoge, ok abi tho ka ok atimo neno madongo mitimo e dalana, mitimo e kotha, mitimo e hekalu. Ok abi tho. Jolweny awuoyo kodu mowar. Jayalo wadwa, winji gimomiyo pod ingima iyalo. Ok inyal tho sani. Nyaka inine ka Jehova odoko jakori. Joma ng'eny chunygi wacho niya, to en lweny mane ma ok rum? Awinjo ka koro aseol, chunya nimo, aneno nonego adhi. Kata in e osiptal iwinja, kaminindeno, Ruoth biro changi. Ok initho ka ok itimo nend Yesu kuom gik madongo. Ing'iyo nyithindi, ruoth pod kumi to kumogi. In itho mana kiseyudo ka lekni mane in go kuom nyithindo ochopo kare. Inyalo wacho ni ok nitho ka ok ineno ka nyithindi ogik e university morwako ogudu. Ok initho ka ok Nyasaye omiyi od mareba midake manigi rooms kogolie machwer ma sama koth chwe to udwaro kona mubuokie ma nyathi moro kawo besen oketo e wiye, moro kawo adita oketo. Inyalo wacho kawuono ok anatho ka ok aneno ka Jehova gerona ot. Osiepna, onego iwach ni ya kata chiegi osebudho kapok oyudo nyathi ma chandi, ji mang'eny oseyanyi, samoro ni idonjo e warruok pod okwamo. Jolembi ka chung'ie pap to in ema gigoyi gi mumbe misomo. Jodalau be samoro kikalo to siemi gi umgi wacho ni omera ne dhakono, dhako maber no pare ni nyuol otamo. Ee, we giwach awacha, ibe onego iwach gi dhogi ni ok initho ka ok ineno kodhi mawuok e onding'i. Jehova biro miyi awacho ni kata in kijana madwaro tich mosewuotho onge ofis makiai, barupi isendiko te onge duoko, ineno maka gima isefel, gimoro wacho ni nidog dala idhi do ipuri e gweng' ipur nyanya, barupe mag university kano gi mag diploma. Ee, onego iwach gima Daudi nowacho, ok anatho, ok anatho ka ok afulo gik madongo ma Jehova otimona, ka ok afulo na Nyasaye omiya tich atiyo, ka ok afulo ni dalawa ni onge ng'ama nyalo riembo kata ndiga, ruoth biro miya mitoka, ok anatho ka ok abedo gi mitoka, ok anatho ka Jehova ok omiya mara. We mihaya mara, inyalo wacho kamano, ok anatho. Kata ji neno nasefel, ji ema neno. Ee, we aweya giwuo. Nyasaye mawuoyo kuode ma Israel, jomoko awinjo kawacho ni wiye wach. Sama owuok nodwa konyi, sama owuok gi gweth kochiemo dalani tir, nyithindi mane iyanyo ni medgo ema biro ting' malo mokwongo. Ibiro neno ka Jehova ting'ogi ka giwuok kore moro ka gidhi e moro. Kata iwinji chuori mer manindie mitaro mamak lwete gikel e ot mola nyaka e long'. Chunyi wacho niya, an Onyango ma aweyo dichuogni aweyo aol gi luoko oko mar ng'ama duong'. Winji, onego ilam kama, ok inidhi e lowo ka ka dichuogno ok owe kong'o, ka dichuogno ok owar, duong' kod pak gi teko odog ni Yesu ja Nazareth. Ibiro dok e dalani gi mau kipako Nyasaye moselocho. Ibiro dok e dalani ka in kod mor, ka celebration timre madongo. Ibiro neno gik madongo ka Jehova timo. Daudi wacho nang'eyo Nyasaye. Ojawuok ariwa, ojawuok kodeko. Ka ng'ato osegik mwiche e kor ot, to gima ng'eyo kaka wuod Jesse ok anadhi e lowo ka Jehova ok omiya neno ma jogweng'wa biro wuoye, jodalawa biro wuoye, osiepena biro wuoye ni wuod ng'ane ni kata nyar ng'ane. Be ne wang'eyo e gweng'wa ka nogik e klas auchiel to obedo nadi ka en ema odonjo gi mitoka mokwongo ka kwarwa ka gibiro wuoyo. To kik idew kata giyanyi. Ayany en gweth ni ng'at migwedho. Duong' odog ni simba ma ja Nazareth. Kik idew osiepna. Onego iwach gima ne jalni owacho. Owacho ni ok abi tho. Ok abi dhi e lowo. Ka duong' mar Nyasaye ok one ngimana. Ka jogweng'wa ok ohum. Adiera. Nyasaye ka gwedhi. Ok okwong iwe tho mondi. Ogwedhi kingima. Okelo gik maonge kingima. Oting'i malo kingima. Kata iyawo duka. Duka okwamo ok sudi. Ohala mokelo onge. Ineno mako lwar. Ise nyaka fwaso gik mifwaso kuom ji. Mag ajuoke. Ni eka mondo oudh joma ng'iepo. Otamore. Aye. Mago biro rani awachoni. Ang'amo ni donje warruok tidonj kuom Yesu churu. Ine gik madongo ma Yesu timo. Apako misinga mar lweny. Jehova kimako malong'o. Titiyone gi kinda. Ija adieri e gik mowachi. Mondikie muma. O kata odeko. Ji ema neno nodeko. Nyasachwa ok otwe sa kata kinde. Oonge kinde ne. Obiro biro ni osiepna. Biro biro. Iluonge ni simba mar dhood Juda. Ma joma nong'eyi. Mane yanyi biro goni sarut. Ka giwacho ni nok wang'eyo mama. Ok nwang'eyo. Ni in be dhako ma koro kwabiro e liel dalawa ka to wanyalo nindo e ode. Ok nwang'eyo. Ni be in dhako minyalo penj wach maduoki. Ok ne wang'eyo. Ni be in ng'at minyalo kwa nanga madhigo wuoth. Ok ne wang'eyo. Ni bende wuodi nyalo ting'i gi mitoka kibet chien. Ok ne wang'eyo. Ni be inyalo puonjo nyathi e sekondari madhi e university ne wakia. Yaye. To Nyasachi ni Nyasaye malich manadi. Nyasaye mawuoyo kuome. Gwedhi kingima iwuotho. Ok ang'eyo migwedho ji kosetho. Ibrahim Katera. Ogwedh ka ngima wuotho. Jakobo. Ka ngima wuotho. Ere gimomiyo in irito mano jogi emobi ogwedhi. In kari ikalo. Nyasachwa gwedhi kingima. He ka in itim nende. Daudi wacho ni ok abi tho. Ok abi tho ka ok afulo gik madongo mitimo e ngimana. Ok abi tho ka ok afulo kansa mane ithiedho michango mabedo mangima. Ok abi tho ka ok afulo alsa mag ije manomaka. Ok abi tho ka ok awacho ni ji ni in ema bet e ot Nyasaye. Imiya bet e ot kosenyiera. Bet e ot ka ji osegoyona siboi. Imiya bedo gi ot ka ji osejara. In abiro hulo nyingi. Abiro wuotho e pinje kalando gik madongo momuga osetimo e ngimana. Ma jalni osetimo. Abiro lando ni in ema igolo kute e remba. Iwinji Daudi wacho niya, ok abi tho ka ok atimo gik awacho gik madongo misetimona. Tuo odog ni simba mar dhood Juda. Ok ibi tho. Ng'ama wacho ni ibiro tho. Mon mang'eny kiwuoyogo. Oh, jayalo. Aneno ka abiro tho kadhier. Abiro tho kachandra dalana ka. Nyaka kenda. Onge ng'uono kata ber maseneno. Maka kadhi tho malich. Winji aloki. Chak wacho niya. Ok abi tho. Ka ok aneno duong' kod loch mar Nyasaye ngimana. Duong' odog ni simba. Kata ichal nadi sani. Kata ok ichokori. Kata in gi ot marach. Kata ionge dalani pange shopping center. Kata geno rumo te. Onego iwach ni ok abi tho. Ka ok Jehova oting'a malo. Mondo atimgo neno. Awach ni ji aful kawuotho e chokruoge, e chiro, e dalawa, ni kotha, ni gimomiyo wachal kama. Jehova emogwedha. An akwa mana thing' e kor gweng'. Eka uchiem nyithinda. An ma unena ni nadoyo mani ji otong'o. Ji nong'eya kaka tinga. Nyalo wacho ni jowadwa, Nyasaye mane alamo, Nyasaye mane ageno kuome, Nyasaye mane owara, Nyasaye mane omako bada, emomuomo koda magik kama gikieni. Nyasaye no emomiyo usomo, Nyasaye no emomiyo urwako nengni. Dhako mariek timo nende nyaka ne nyithinde, nikech adiera ka Nyasaye otimo to onego oful. Daudi wacho, ok abi dhi e lowo ka ok afulo berni, ok afulo lichni, gik madongo misetimo e ngimana. Ne ng'ama ong'eyo, nanyalo bedo gi dhiang' manyiedho. Donge Jehova emopong'o kul? An jal mane kata kadwa muono to dhi kwayo wuoyo e dala machielo ma samoro be noyanyie. Eh? Ka Nyasaye okelo dhiang' kapod ingima, donge inyalo gone erokamano? Donge inyalo wuotho kihulo gik madongo momiyo dalani obedo dala? Eh? Koro kikwano mier e gweng'u to mari ok kal nikech Jehova osemiyo obedo kamano. Apako simba mar dhood Juda, apako jakwar Jesse, apako jal mowinjore lamo, apako jal magolo ng'ato e zero, apako jal monego tim nende, jal ma ok onego ng'ato tho ka ok otimo nende e lela, jal mogolo miere mane okwamo mane ichieno, miere mane onge geno, miere mane onge nying, miere ma nyithindo mane aye ne mana mategemea gweng'gi, miere maonge owadwa. Jehova paro mierego tinde ma mitokni donje, mierego ema tinde idhume kisungu. Yaye Jehova ni onego tim nende, Jehova to onego luongi. Apako Yesu. Samoro mama nokendi gi thini chalo suna, to Jehova okelo bang'e miyo tinde chwe. Kom mitoka iweni kendi. Ing'e ni nitie gik monego itim e neno ma kata ti ineno itamri no, ineno ka gima gik mi in go go iyudo gi tekoni, akweri ok iyudo. Jehova emokelo e ngimani. Onego ing'e Yesu, onego ing'e ja-Nazareth, onego ing'e simba mar dhood Juda nyakwar Jesse, jal mane oyang' ka ring'o e kor bao malo e tok dala Jerusalem odhiambo sa auchiel nyaka sa ochiko. Ajabu nomiyo piny obedo mudho. Yesu ema wuoyo kuome, onego tim nende. Apako ja-Nazareth, duong' kod pak gi loch gi teko dog ni Yesu. Apenji mama, kane oawari, donge nitimo neno gik ma ruoth notimo? Kindego ne onge gimoro e lweti, ne in li. Eh? Chokruok nidhiye pile, ma tich ariyo, ma tich ang'wen gi ngeso, ne ok bayi. To nyaka ne chak donjo, michako kwano not mar alufu. Omera, tindi rawni arawa kidhi e chokruok. Apenji, kindeni mar lemo nodhi kanye? To neno mane iwacho madongo e mbele ji e gik ma Nyasaye otimoni, tinde tigo sigana. Donge ineno kiloko gima Nyasaye osetimoni ikia? Daudi ka Jesse wacho, ok anatho, ok anatho ka ok atimo neno kuom gik madongo mitimona, ok abi tho. Jal ma pache ler, ma Nyasaye noroso, ma ruoth nokonyo, nyalo twak kawacho adiera adiera, ok abi tho ka ok atimo nend Yesu gik madongo motimo. Mama, samoro nyithindi ne tho, kimako ich to lwar, magi kisoni, samoro inyuolo maber, to ok tiek higa kata dwe. To Jehova ni kane idonjo kuome momaki gi lwete mokudho kuomi muya momiyi teko, donge nyithindo in go? Be isetime neno? Apenji, dong' ni mapod idong' kingimano, iparo ni en tekoni? Inyalo bani ka kalatas sa asaya, to gimomiyo Ruoth oweyi pod ingima mondo itimie neno ni Jehova omiyi piro nyathi, ibedo gi kothi. Apako Nyasaye maduong', duong' odog ni simba mar dhood Juda. Daudi wacho ni ok abi tho ka ok awacho gik madongo mitimona. Jehova timo ni ji gik madongo jolweny. Ok wanyal kwanogi, ibe ing'eyo mosetimoni. Donge ineno kosechango wuodi ogolo e neko? In donge ineno? Yawuot adi? Yawuot ji adi mapod odong' e chirni? Kwanyo gir rabolo to chamo kuonde mowit e pipa. To mari ne neko omako mokony. Ngima sani tiyo gi jo Port Authority. Samoro en japuonj. Be inyalo duoko ni Nyasaye erokamano? Tikoni Ruoth, ok abi tho ka ok atimo neno kuom gima itimo e dalana. Ne ng'ama ong'eyo ni janeko nyalo chango. Jehova donge otimoni ng'wono? Apenji, mama maonge nyathi mane osetieko higni 10 kata 9 kata 8 to Nyasaye ochiwoni, ang'o momiyo ni ok onegi kapok inyuol? Nowe ibet mangima mondo itimie nende kuom gik madongo mosetimoni. Omiyo ipiro nyathi, iluongi ni min bebi, iluongi ni min Achieng', iluongi min Quinta, iluongi min Otieno. Tinde mori, iparo ni iyude tekoni, idak kingima. Mbeseni mane usomogo osetho te, moran oran, ite ngima. Iparo ang'o momiyo pok itho? Mondo itim neno, idonj kuom Yesu, itimne gima onego itimne, mondo duong' odog ni Yesu. Winji, ae sigana mag abafa gapana, winji Nyasaye motimo. Kata somb nyithindi gi pesa ma gin go, ok emosetimo. Ji mang'eny nyithindgi osomo to onge gima ber madonjo e dala, to mari kodonjo, Nyasaye otimo mano mondo itim neno. Iwachona adiera, kapok nadhi e lowo ka, Jehova omiyo aneno duong'ne. Tinde anyalo kwano alufu mabed mara, to chon ne ok achop kata 200. Kane ayudo pesa ma ng'ato omiya, ne 50 kata 100. Sani takwano pesa mawuok kuom kotha. Ng'uono Nyasaye, mano onego atimie neno. Jehova otimona. Apar ko Nyasaye maduong'. Ok adhi e lowo kapod aonge go. Ok abi dhi e lowo kapod adhier. Ok anatho ka dhier emonega. Adagi. Ok anatho ka dhier emonega adagi. Abiro tho gi heshima maduong'. Abiro tho ka kiiko. Ibiro ika ka kiiko jatelo. Jowadwa, kata pod unena nadhier, Nyasacha ok odhier. Oweya abed mangima. Orito miya neno mabiro timo. Orito miya ono. Orito miya nying maber. Orito miya gimoro ma ji nyalo neno. Nyathi sikul, mama, kata fees thagi, itemo dwaro to ok iyudi. Nyithindo te kodok sikul, winji, ibiro yudo fees no e yor ono. Mondo itim neno. Ok initho ka nyithindi ok otieko mobedo gi tije madongo. We ywak. Sibuor mar dhood Juda ma nyakwar Jesse oselocho. Onego wadogi e hema, onego wadogi e mierewa, onego wadogi e utewa kod mahu maduong'. Oselocho. Thuon ja-Galili, osiep Lazaro ja Bethania, teko mar jomoyie, geno mar joma geno rumo, nyalo mar jomowar ema wuoyo kuome. Nyarombo mar Pasaka Manoyang'. To bucha manok ouse ringe onge. Oyang' e tok dala Jerusalem. Mare mowuok kuome. Mondo ji otim neno. Jotuo otim neno. Jomojaro otim neno. Luoro otim neno. En ema wuoyo kuome sani. Ang'eyo kama inenano. Onego alam kod Yesu. Iyudo ono minyalo time neno. Ang'eyo Nyasaye mawuoyo kuome. Ora hono. Ria ria badi kochimo TV tir. Adwa nalam kodi. Nyasaye maduong' mar yuoro. Osiep Lazaro ja Bethania. Awuoyo kodi gokinyi sani yaye ruodha. Ineno mamano. Ineno dichuogno. Ineno nyathino. Ineno jaduong'no. Orie bade kochimo TV. Odwaro neno gima duong' madotimgo neno mbeleni. Mana kaka Daudi wacho ni ok notho. Jaduong' no ok bi tho. Mama no ok bi tho. Kijana no ok bi tho. Ka ok oneno gik madongo mitimo e ngimane. Nyasaye rese. Res nyathi kich. Res nyathi ma fis otamo. Konyna mama ma jachan. Ma ji osenyiero moketo kando. Nyasaye kitimo kamano duong' nodogni. Erokamano ruoth mar ruodhi. Parna mama ma jaoda. Marceline Wacheli ma nyaka Kakamega. Parna Nyasembo Nyawera. Kadhi e piny Kibera. Nyasaye parna George ma wuod Owuor ma jasakwa wendo. Kayalo wach Nyasaye piny Kibera. Nyasaye maduong' parna jolweny madongo manie piny Kibera. Parna wuod Obol. Nyasaye maduong' ang'eyo ruoth ni winja. Parna Rabala ma wuod Uyoma modak e piny Kanyamkago to yalo Kabiria. Pare ruoth maduong' chung' kode tij Nyasaye. Parna Collins ma wuod Odero. Nyasaye parna Dominic kod nya Alego miluongo ni Eunice ma japuonj. Ka gin e the finished work at Calvary. Parna finished work no e piny Kibera. Parna joma nena te. Parna minwa Elido Owino Nyalang'o kanie piny Rambugu kotoya bagi kanyo. Nyasaye parna gi ting'na malo. Parna jokotoyo te. Nikech in ruoth maparo miere. Par nyithinda. Nyasaye mar nyalo. Aselami ka an kod yie ni isetimo e nying Yesu Kristo ruodhwa. Amen. Duong' odog ni Yesu. Awacho kama, nyinga gin Bishop Samuel Marocho Gola. Aja Sembo Kanyakala. Gi sani tayalo wach Nyasaye piny Nairobi. Olympic but Kibera e kanisa miluongo ni The Finished Work at Calvary. Kanyo mwanene teko mag Nyasaye gi luo duong'ne kod lich mare. Samoro inyalo dwaro mondo iwuo koda mondo alam ni Nyasaye kata walalre kodi wach moro machandi. Ma en namba monego itigo. 07 400 87 57 5. Anuoyo 07 400 87 57 5. Kidwa biro kama leme, idho mitoka Railways namba 8 to keli nyaka Olympic tigo namba no tayudi. Kata ikawo mitoka Kencom 32 tibiri teri nyaka Olympic, Kenya Bus kata City Hopper tichopo kanyo takawi mondo ibi walam kodi Nyasaye. Nyasaye ogwedhi mang'eny. Higa manyien ni Nyasaye ogwedhi mang'eny. Shalom, shalom, shalom. Kang'iyo ngimana taneno Yesu. Kang'iyo ngimana itime maber.